tim dwaro mar chik miluongo ni Public Finance Management Act (PFM Act) mawacho ni atamalo 30 mar pesa onego bed dhi e dongruok. To kata kamano en counties maromo 30 kod aboro ema ne orem keto e tim gima budget margi dwaro. Giko minono mar Oboke alidha keti manaka. Mwasetelo e yango ni weche muwuok e Oboke e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Duond buch siasa mar United Democratic Alliance Party yani UDA diher malandre jokanyo mage mawuok e counties ma Siaya, Kisumu kod Migori ni yiero mage mag jotelo mapiny kata grassroots election biro timore chieng' Ngeso tarik 12 mar Ang'wen higani. Jogo molap dog indong ne laro kome mopogore ijiwo mondo chwal kwayo magi kokalo mbui mar www.uda.ke kapok ochopo tarik 21 dwe mar adek higani. Kapok oloregi oko, jogo molap dog indong ne limo moro amora biro chulo siling 200 kende. Mana jogo mondikre ka jogo kura kendo jokanyo mag party mar UDA kende emibiro yienegi go kura. Mundinge ka inja kanyo mar party *509#. UDA, kazi ni kazi. Ramogi Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Mana kamano nyakoro mgajwang en saa 12